purposes. Kapodwang yo mag motin record thoe ma Shakahola kwan marji mamanya nyola gi medre Shakahola kinde machendo mare soji pod ni ma pod ni bunguno dhi ngata chiel Loresio odiochieng' makawuono kendo kaka judito mundi leronwa anyola mare omor mar yude ka piny owacho bende koro chano chako bero mar ringre manyocha osekunye kendo ogole lietego. E juma mar ariyo mar midhiero ma Shakahola anyola ma opogore medo chopo mar manyo jogegi moko mor kuom yudo wedegi kama moko to pod midhiero kwako ngimagi ka gimanyo anyola gi. Ngata chielo reso odiochieng' makawuono e chenro mar reso ji ma pod okwamo e bungu ma Shakahola ma itudo kod din makoch mar jadolo Paul Mackenzie. En jal ma anyola nene osewito geno kaluwore gi kwan mar ji mathoth ma osetho ma osebed ka igole liete ma wachore ni ne otueyo e bungu no kod geno mar romo kod Yesu Kristo. Gikoni wuodgi ne owuok pacho higa ma okalo dwe mar 11 ka okoni onyeo lo kama Mackenzie kama ne odhi chako e ngima manyien. Potea ni wale ambao wameenda kule ama viko vipi? Manake yeye alitoka huko akisema kwamba anaenda kule maeneo hayo akiwa amepata shamba. Kama mtoto wako humpate unasikia habari mbaya, huo unasikia mzigo, unasikia uchungu, na tumekuwa sote na tumekuwa tukiomba ili Mungu afanye muujiza apatikane. Hivi ni kushukuru japo mpaka tumuone vile alivyo, lakini tunashukuru Mungu vile ambavyo tumepata yuko hai, maana mtu ambaye anaweza kupeana namba huwa kuna matumaini. Elarono bende anyola mar jopuonjre ariyo machiel ne en mbalariany opong' kod lit maneno e lenda wangi. En janyuol makoni ne otemo reso wuode koa kuom jadolo Mackenzie magiko neto ne okoloyo. Kuja hapa Malindi, Kilifi County, kuja kutafuta watoto wangu wawili, mmoja wa Kibabii University na mwingine wa Ambira Primary, mwingine wa Mbaga Primary School Siaya. 2019 Pastor Mackenzie alikuja akaiba huyo wa Kibabii University kupitia maagent wake, na baadaye akamtuma tena kuja aibe wenzake watatu wa class 7 wawili na class 5 mmoja, wakakuwa wanne. Chopo margi Shakahola en mar dhiro geno kaka jonyuol mar yudo ya wuotgi kata bed ni piny owacho ne ochungo chenro mag kunyo liete nikech koth machwe sani. Alikuja akaachilia vijana wanne wakarudi, lakini wa Kibabii ikakuwa bado wako naye kwa sababu na agent wake, akaachilia wadogo fulani sukumwa. Piny owacho igeno ni biro chako bero mar ringre mane ogole liete odiochieng' makiny ka bende gisingo tiyo kod jobero mathoth mamoko e kaunti ma Busia, Kapsabet kod Kisumu kaka achiel kuom yore mag ruyo bero. Igeno ni ringre duto maromo 110 ibiro timnegi bero kod nonro mar yango gi. Judith Omondi, Ramogi TV.